Lagat koro lero ni achich mar nek mar mine prang'wen Kware Collins Jumaisi manobwodho koke od wang'ech dweche ariyo mokalo gidhi ndhiyo machiegni ni. Jumaisi duoko nek kendo luto e bugo ma Kware ringre mine e yo mapok oyangi nyaka sani. Lagat lero ni obila luwo maling'ling mandhiyo achino bende ne obwodho geche moko 12 tesendo obila ma gigiri dwe mar aboro. Lagat lero magi kinde romo mar gi jotend obila mowuok e kaunti ma Nairobi, romo bende chal kama keto ikruok ma arita motelo e tedruok mar siasa thur ka joma manyien kaluwore kod twak ma Senate e wi thich oko Jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Sitigo bende Lagat ne olero ni arita kwe ibiro ridi mokale tunge Kenya te nyaka Tana River masani dap dhoudi dhi e nyime. The investigation is ongoing. Actions were taken against the police who we deem that they never did their work right. Otherwise, we are closing into that suspect, and as soon as we close in and rearrest him, we will be ready to proceed with the rest of the investigation. No one whatsoever has been threatened. Hakuna mtu ametishiwa maisha yake. What I know is that we are very keen in rearresting this Jumaisi. I am aware that the Provincial Security Committee from the Coast region are currently holding meetings and trying to resolve that issue, but in the fullness of time, we will be able, we are closing into the suspects that are inciting wananchi in that particular area. Otherwise, I want to ask people of Tana River, and particularly those, the two clans that are warring, that it's important that they keep peace.